Erokamano once again kuom bedo koda kata luonga mondo walero wachni. Higa par dhi higa 12 gi nus koro nyaka ne devolution chakre kata sirikal maloch gwenge chakre and kaka nene un ga gi chenro moro mar kaka nene kaka wanene koro ambe kaka nene kako guda devolution no deka no winjo bi chon de koro wan mabor kabisa loch gwenge konyo jowa kendo konyo okang' mabor ma de koro wasetieko gimoro higa 20 kama de ngima ji koro ni mabor kabisa koro to me the position mantiere the custodian of government information mar Migori County, especially the development records. Loch gwenge konyo jowa e okang' mabor kabisa kendo maok dew ni ine side mane mar siasa. Ang'eni bedo side moro kata bedo ni favor sirikal nitiere advantages mango. To loch gwenge koro konyo ni koro kata ibalo gi sirikal kata ne in opposition to at least nitie pesa moro mochuno ma chiko wacho ni nyaka dhie mashinani kendo kopono ti kode maber kaka itiyo kode maber Migori to ji ngima ji nyaka lokre. Koro loch gwenge konyo jowa. Okonyo jowa. Erokamano ahinya. Ng'eni ang' wabiro kendo penja ne jodak e kaunti ma Migori kaachiel koda kaunti ma kono miwa paro bende ka gintiere ground kanyo. Seth Okumu, ochal nade e kor gwenge higni mosekalo 10 ka loch gwenge wano? Abro yie gi gima Walter wacho